bedo kete Ramogi TV chenro mar migago riwruogo nagi mideno ni jonam e kaunti ma Kilifi wacho ni tho ma Migosi Odinga dhi loko siasa e kaunti no to chutho ne jogo magikoni osebedo katiyo gi nying mosendore Raila Amolo Odinga e dwaro lemo mag telo. Magi ne giwacho romo mane gibago masida yanga riwruogno magikoni geto kelo kanyakla nagi modak Kilifi kendo tayo gi chenro mopogore opogore mag dongruok kod ohala kaachiel kod siasa. Joja oko nigiler. En romo mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogo nagi midendo ni jonam Kanamai Welfare Group e nyasi mar sidho ayanga riwruogno ei Kanamai Kilifi. Kae ne gikoni achiel kuom gigo mane omiyo gibiro kanyakla en garo gi chien josiasa mosebedo katiyo kodgi marach to chutho e kinde mag yiero. Ni igni mang'eny osenyiswa ni wagoyo chungwa sita adwaro jeshi madhi konyo Raila malo. Sama uyo kodi kani gadieri mar Nyasaye ko kariamo Raila mikonyo malo onge. Wadwaro ni joma wadwaro piny ka mong'ewa kendo nyalo konyowa ka. Ema wadwaro yier joma koro sani ong'ewa kendo wuotho godo e lain achiel. Mong'e ni kwaluonge ka jonam to gimiwa gimoro wagero go jodalawa. To jeshi mane konyo Raila malo ka koro sani to ging'e ni Raila mikonyo malo to onge. Gitiyo kodwa kaka ngas. Ka giseyudo gik mabeyo magidwaro to giketo wakando. Mane momiyo waikore ni wambe sani wadwa ni mondo wabed gi bargaining power. Samora mora makoro itimo election to wabedo gi bargaining power nikech wambe koro wan gi numbers. Gilero ni nok mar lemo mag telo osemiyo nagi neno matek Kilifi, omiyo gombo margi en neno ni gisirore gin giwegi e riwruogno magikoni geto tayogi e chenro mag dongruok, ohala kaachiel kod siasa e kind weche mamoko. Miyo tich mayot mar yudo tich, samoro ng'ato biro ka to pod onge tich, to kiyoni ka riwore kama endi, samoro dhi yuro ka loan ni moro ka chako go biashara moro matin kama, dongruok iyudo koa kuom riwruok aina. To wan kaka jobura wanyakawo pesa ni wachak godo ohalawa mondo kila ng'ato ojung kien ma ong'e ni en gi gimoro monyatimre nadi monya yudo kamoro. Odnya timo ande moro to miye faida to yudo ka kodak go maber. Wadhi lose mobeda sako makoro nyalo holo ji pesa madongo mondo ji otim godo gigegi maginyalo timo. Kaluwore gi kaka wadak koni, wadak kumabor, to ne wadwa ni mondo jogewa obed financially empowered. Kaka jonam sani, wan mai party wa, mwada donjo godo e riwruok mar joluo mora mora muluongo wa, to wadonje kaka jonam. Koro wadwaro mano moja mar joluo bed kamoro achiel. Kata kamano, gikoni maduong' magidwaro en neno ni onagi duto biro kanyakla kendo loso gi duol achiel mondo mi giti gi kwan gi mathoth mar kelo moko kuom lokruoge magigombo bedo godo. Gima duong' ma ji timo en EPZ. Gitiyo EPZ. To EPZ kaka wang'eyo en ni gichulo ji pesa matin. Nyimine wa kod owetewa ma wantie go ka iyudo ka ng'enygi nitiere kaka gitiyo e EPZ, pesa michulo gi tin, gidak e dak marach ma ok chal ka gima nitie gima gitimo. To kaka an awuon, nikoro kaka an ward manager, iyudo ka jodala ute ma joluo dwaro kony kuomi, to in bende kaka office manager ionge go. Koro wakwayo ni jowa ma Kilifi ka wariwre mondo elective post gi wayudo jowa modonje igi kata jomoko abich. Koro koluongo kama to wane mwakonyo jowa mani kae sani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.